Kopogore gi manya korom gajwanga tiri e kaunti ma Siaya. Sirikand kaunti ma Siaya othicho oko e tich jotije 380 mosebedo ka tiyo e migawo mar thieth e kaunti no ataro mar chik. Jata chenro mar boda mandiko jotije piny owacho e sirikand kaunti ma Siaya Wilfred Nyagudi oyango ni board no notimo nonro mag jotije mohew 500 mane ywak kaluwore kod deko mag-gi mag osara. Nyagudi wacho ni ne giyudo buok bang' nonro yango ni e wi kwan mano mar jotije 300 mane ywago chudo mag osara. Mano jotije 120 kende ema ne ondik e tich e yo moriere. E twak makende kod TV mar Ramogi, jata chenro mar board mandiko jotije piny owacho e kaunti ma Siaya Wilfred Nyagudi oyango ni jotije 380 mosebedo ka tiyo e sekta mar thieth e kaunti ma Siaya gin jotije manyawawa. Ne wayudo weche moko mane liekore ni nitiere jomoko mane tiyo e migepe mag thieth to ni ne pok ochulgi, to ne wakawo thuolo mar timo nonro ni to jogi dibed jomage, kendo ne waketo duol moro piny mong'iyo karatese jogi, oboke mana jogi wacho ni gitiyogo, ma giko nwayudo ni ji nochopo joma romo 502 nokelo obokegi. Okane wang'iyo obokego maber kalure gi chenro mag tije ka, nodo ka gin obokegogo ma ok ne gibeyo, ne gin bandia. Nyagudi yango ni achudhe moko ne wuondo jotijego momiyo gi tich mane gichako timo e osiptende mopogore opogore kapok opodhgi gi kaunti. To nwafwenyo ni nitiere achudhe moko mane odonjre gi josiaya e yore moko mok beyo, kendo ne tedhonegi obokegi. Koro nwafwenyo ni ji maromo 382 nolwar e lwet achudhego ma bende tiyo kuonde ma ok wang'eyo. Oyango ni achudhe manochiwo tije makamago gi kia nondgi, kokwayo jodak e kaunti ma Siaya mondo bed akicha gi jok machiwo singo mar ndiko gi e tich ma ok oyangi. Joma ne giwacho ni gigwenyogo lwedogo mane wacho ni tiyo kodwago ne ok wafwenyo, kendo gin jok mok nwang'eyo. Nyinge mane ginyiso ok gin nyinge ma wang'eyo mwatiyogo ka. Koro watemo wacho ne jopiny ni gitem matek e seche duto ka gidwaro tich to gidhi ofise ma olande tijego. Kata kamano, lendo mag jotije manyawawago ne okelo buok mathoth ne moko kuom jotije mosebedo ka tiyo e kaunti no kuom thuolo mar dweche 9 mokalo. Employment letters tulipewa in December, tukakuwa deployed in our various facilities in January 2025. We have been diligent, we have been loyal to our duties, we have been working. Jochiw thieth go wacho ni gisebedo ka girito oboke mar podhogi e tich, chenro mosebedo ka digne. So tumekuwa tukifollow up with our employers about the processes. Wamekuwa wakituambia just be patient, we are working on it. And all this while, we have not received any salary. We have not been told that we are not qualified to work in that county. Head count ilifanywa in March. We wonder how long does it take to verify results of the head count if indeed I am an employee of the county or not. We've been working hard to lend money just to survive in such harsh situations, because how do you survive without being paid? You pay rent, you pay school fees, and at the same time you have to dress well and smile for the patients. We've been doing the same, just like other employed candidates. Jotijego kwayo sirikand kaunti ma Siaya mondo ng'i wach mar ndiko gi e tich, kendo kik jwange kaluwore ni thoth ute thieth e kaunti ma Siaya onge kod jotije moromo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.